Pod e weche mag somo, kata obedo ni klese mag CBC medo gerore e pacho kae, skund primar ma Gachoka e kar chung' od bura ma Gatundu South e kaunti ma Kiambu nigi rem malach. Klese barore ka buru chando jopuonjre e kinde mag somo. Kaka Simfros Okinda lero, luoro nitie ni choche moko e skundno kidek lwar. Gachoka Primar manitiere e kar chung' od bura ma Gatundu South. Jopuonjre chukore kod somo ka gigeno kalo penj. Kata kamano, lwasi mar somo rach. Lwala okwako sikundni. Korot mag kilese moko barore. Dirise nigi fuok ka ng'enygi ok lorre kata. Mae miyo koyo kod koth monjo jopuonjre e kinde ma gitemo keto maino e sombgi. Buru makwar luwo jopuonjre nyaka e kilesegi nikech nyaka dier ot obarore. Moses Sithai, ma en achiel kuom jokanyo mag bod mar skundno, wacho ni Gachoka Primary pok ogundhi nyaka ne gere higni 50 mokalo. And this is one of the oldest schools in this area ambayo ilianzia 1940 something. So mijengo ni ile ile tu, madarasa ni yale yale tu, unapata hata upungufu wa viti, desks za watoto wanakaa waina waina. Tumeandika proposals kwa county, kwa CDF mara mbili, na unapata kwamba baada ya kufuatia unasikia hiyo faili yetu ilipotea. Kata obedo ni chenro mar gero kendo bero kilese mag CBC dhi nyime, kony ma kamano pok ochopo e skundni manitiere machiegni kod dala gi jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta. Pale kwa mlango kwa gate unapata kuna secondary imetengenezwa, kuna kanisa iko hapo imetengenezwa, na kumewekwa lami hapo kwa barabara, lakini unapoingia hapa shuleni ndani ndio unashindwa uko sehemu gani ya Kenya, kwa sababu drainage ya hapa ni mbaya sana. Watoto wanapatwa na maji kwa darasa. Madarasa yenyewe yameharibika yote. Gima lich en ni nyaka choche skundno dhi kalwar. Gino machuno moko kuom jopuonjre ketho sa ka girito donjo e chochego. Luoro nitie ni moko kuom choche nyalo lwar. Rach mar sikundno noywayo chuny nyadendi Grace Wambui ma koro gero choche manyien e skundno. Mwito wangu tu ni kufanya kazi ambayo inaonekana, kazi njema, na si tu kwa ajili ya siasa. Jonyuol nyiso mor margi e wi choche manyien go. Ungekuja huku ungetamani hata wewe mwenyewe kuiangalia, manake kulikuwa kumetapakaa maji ndani ya hizo choo, shimo zilikuwa kubwa, na sahii hata pia wazazi pia wameona tofauti, na pia watoto pia wataona tofauti na watafurahia, wamefurahia. Jokanyo koro geno resruok ne kilese machal gi pod rach. Simfros Okinda, Ramogi.